Ma Kisumu, Ruth Odinga odiochieng' ma kawuono ochwalo nyinge rawere moko 10 ne tije mag kuonde gero udi ma nengogi olor kar affordable houses. Ma achiel kuom yore mag neno ni rawerego mosebedo ka timo tiegruok margi kokalo e sir mar agulu mar Ngaf oyudo thuolo mar tiyo gi lony margi e yore manyalo bero ngimagi. Okang' ma kamano bende irango kaka mano mar konyo rawerego e chugo yore mamoko mag siro ngimagi giwegi. Yudo tich sani tek. Yudo tich tek to be yudo ni wan kaka nyithindo manyiri kwa wuotho kuonde mjengo gi eki to yudo ni jomoko dwani mondo omisiuswa to kama ma otimo maber mokela kar tich mang'eni adhi yudo joma osetiegore maber, adhi yudo jomoko madhi medo puonja kendo adhi medo tiegora e weche mag rangi. Awinjo kamor kabisa. Nikech kaka wan kijende yudo ni thothwa kwasesomo to onge gima wanyalo timo. Yudo ni thothne wabedo mana kuonde moko, wamadho mana chang', wamadho mana nyasore. Mano e tich makoro wanyalo timo nikech tich onge. Adier to kama mokawo thuolone mochako manyo tich. Koro onego bed ni watiyo matek kwaseyudo tijno. Koro onego bed ni wan work hard mondo tijwa no obed maber, mondo wamor mama. Program wa initiate kawuono wan gi jowa mokadho 100. To kaluwore gi chik manomiwa gi jo affordable housing en ni dhi kawgi in stages. Omiyo odiochieng' ma kawuono joma wakelo ka gin jogo rangi gi jo mason gi jo welders ma jo weng'o. Bang' mano juma achiel kata ariyo mabiro wadhi kelo plumbers, wadhi kelo electricians, jomosomo sitima, jomosomo weche mag pi, to jomosomo carpenter. Omiyo pod wan gi nafas malach.